Odhiamata ikapar koda chiel dwe mar achiel gana ariyo prariyo kod auchiel nyakorom Gajwang' geno mara en ni hirio makare kata kamano higani mar gana ariyo prariyo kod auchiel ochakore gi midhiero maka gi kacha ka bende waluoni machiegni ahinya ruombruok mar ot manotimore Karen kama ji ariyo nowito ngima ka bende mach osebedo ka ochako muoch kende e chuny boma ma Nairobi e kar timo ohala. Wamiler ka bende nitiere weche mag siasa manotucho kae kata nyakorom Gajwang' kodwa mbaka lai en 236 nono wantie live Facebook Ramogi TV ke Ibri X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thondweche. And I want to thank our young people na Wakristo na washirika kwa kufukuza hao majambazi. Na ndio tunashangaa polisi wanawasimamia. Tulomo cha kinde majatend DCP Rigathi Gachagua ne ochope lamo e kanisa moro Gatundu. Come at the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race. Jalup jatend jotije serikal Eliud Owalo wacho ni odhilaro kom jatend piny e yiero mag 2027. 2 people are dead. National Construction Authority waingilie kati. Familia manyo wedegi otho e masich luar mar ot Karen wayango ringregi e kinde ma jogo manyo hinyore to itimonegi thieth. Ndo ikruok marwa mag classrooms, ikruok magwa mag kuonde ma gibiro ninde osechopo yo makare kendo wan gi geno ni nyithindo gi bibiro warwako gi duto. En tielo mogik mar ikruok rwako jopuonjre grade mar 10 kiny ka ywak to pod nitie maka gi kacha kowuok kuom jonyuol gi jotend skunde. Machiegni nyakorom Gajwang' e chendo ni maratil wantie gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Ukeo. Kaluwore gi midhiero mar rumbruok piny mar ot moro e kar dak ma Karen boma Nairobi odhiambo manyoro ji ariyo nyo yangi ni owito ngimagi ka ji amoko 4 to pod itimonegi thieth. Anyuola mag ji ariyo mowito ngimagi nochopo mar yango ringre gi e kar kano ringre ma City e kinde ma joneno pod chiwo sigand masira makamano. Mota Nyambaga miyo mathoth. Wenge gi mol kod chuny lite kar kano ringre ma City muchari bang' yudo lipot mni chuorgi to kod owadgi owito ngimagi odhiambo manyoro e rofa ma Karen manyoruombore apoya Tuju Mwandakwa to kod Harrison Ngala nyogi ni jolwedo manyo dhi nyime kod menyo ne familia margi. Alinipigia simu akaniambia na kuwekea pesa ya lunch. Kweli alinitumia akaniambia nitakuongeza ingine baadaye. Saa 2 akuji nikachimba ajaichelewa nje. Kwani amefika saa 2 kwa nini? Huyu ananipigia simu ananiambia halo Harrison hayuko. Nikamuuliza hayuko ameenda wapi? Kwa kwanza niuliza ameenda wapi? Kwa sababu ameniambia sister yangu nataka kwenda kazi ya outside Nairobi. Sasa nilikuwa nadhani ameenda kazi nje ya Nairobi. Tendo hospital ma Kenyatta yango nigin kod jotuo 4 manyo chopi kanyo kane kod hinyruok maricho motendre kod odorofa manyo lwar kuomgi Karen. We wish to confirm that we received 4 casualties from the Karen collapsed building. The 4 of them were brought to KNH last evening. 2 of them in very, very critical conditions. And the other 2 with soft issue injuries. 2 people are dead. 7 were injured and taken to various hospitals within the city. Jotuo motonytho e pimo chalgi ma otimore ne jowetegi manyogi yaro mana toko tumbore kuomgi kagi wuoro bad ruoth Nyasaye manyone kodgi. Kiendelea hivyo tusikia mara moja imeshtuka. Kushtuka hivyo sisi kwenda kushtuka tukimbilia usalama, kumbe ilikuwa tayari imevunjika. Yenye tulikuwa ujuu wote kuteremka tuliteremshwa nayo. Kufika chini wengine wetu tukafunikiwa. Kutoka hapo mimi bahati nzuri kwenye nilikuwa ni mkono ilitoa nje, ilikuwa kando kando. Tulipokoroga sisi tulikuwa wafanyikazi wapo chini, wengine walikuwa juu. Tulikuwa na operator wa crane na operator wa mixer. Hiyo sasa sisi tukiendelea na kazi tulistukia hiyo nyumba ilikuja tu once. Ilikuwa tu mstuko. Sisi tukiwa hapo chini nilistukia tu hata mimi na mwenzangu tuliruka.
kuna na mmoja wetu operator mmoja alikuwa amefinywa ndani. Sasa ndio alikuwa anasema tu nisaidieni. Magiti mrema ndalo machuok to korofa ma South Silwar. Kendo weyo ka jo ohala ma wuok South Sea kwano lal. Kutende kod kuo kod mecho ma jonjore ne ochako timo kinde mane rofa nolwar piny. Kendo weyo ka ohelni orochore. From inside, stolen the cash, stolen also our goods, more than 7 million approximately, but we did not figure out still today. My dear, even we can't sleep even night because it's a very big loss. It continues like this, we lose more customers and businesses. To get them back is going to be very difficult. They've suffered immense losses. As you can see, this is the main business center in South Sea. We have banks, we have butcheries, we have shopping supermarkets. And from what we can see, maybe they've lost almost amounting to 60 to 70 million. Those who are actually the contractors and the whole thing, and then joint efforts with the government and ourselves will actually avoid such things to happen again. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Johala ma Nairobi manyo macho wango dukni gi Luthuli Avenue medo kwano lal mar mwandu ka giywak ne sirikand kaunti ma Nairobi kuom yule tich kendo mano mar kedo gi masiche matuch kaka mago mag mach. Komanda mar obila ma Nairobi Central kaloso kod Ramogi TV olero ni okwach kich luwo machiegni ahinya gi madikel me ariyo e chuny boma ma Nairobi kuom kinde machuok kendo weyo ka mwandu mapok oyang nengo gi okethore. Cynthia Onyango olimo ka masira notimore kendo miyo report no hiyo machal kod ma. Emane en chal mar mach malipot mar obila yango ni ochakore kar sa 11 mar odhiambo. Kapisa mochung'ne simo mach mag 10 kaunti ma Nairobi temo kar nyalo margi mar tieko mach makamano, mach manoweyo ganda kod hum mathoth kaluwore ni e juma achiel ni chieng' tich ariyo od ohala moro ma bende yudore thenge mar ma bende mach nyocha omuochie kendo kelo lal mapek. Okinyi mar Jumapil, dukani mayudore apaya matin mamunyu e alwora ma Luthuli iro poduokie. Seche 12 bang' mach muoche midhiambo manyoro kendo weyo wego hala maka kod lal mapoko yang kwanne. E kinde ma obila pod omako chenro mag geng'o ganda kik chop machiegni, pek mar masira makama neno e wang' johala ma uso ka magie sani kwano lal mathoth mar omenda ka bende giywak ne tend kaunti ma Nairobi umketo ikruok mandhim. Nasikia kuna uhaba wa maji, hizo marari za maji lazima ziende JKIA, vitu zingine to improve. Kuzima moto ina take 2 to 3 days ndio izimike, vitu kama hizo warekebishe. Juu wakati inachukua muda sana tunapoteza a lot. Their equipment ama tanki za maji hazikuwa equipped properly, pipes zinamwaga maji zimetoboka. Kwa hivyo they were not able to contain the fire. Lakini response ya City Council ilikuwa very slow. They took around 1.5 hours to respond to kwa hiyo moto. Giwago lal magimedo yudo kaluwore kod chochni mag yore ohala ahinya e teko mar sitima kod chiwo thuolo mar timo nonro magiwacho ni kawo kinde kendo medo mayo gi thuolo mar yudo omenda magichulogo udi kod dwaro mamoko. Sasa naona pia hii wiki ijayo juu unapatanga mkasa kama huu kitokea kuna shinda ya kufunguliwa. Kama sasa building haitafunguliwa juu ya stima na mambo zingine. Kwa siku unapata kuna lori zinapakingi mzigo hapa za kutoa mzigo na TV, mambo ya simu hapa. Kama leo zingekuwa zimenjaa hapa. So unapata biashara mingi tunapoteza juu ya kashfa kama hizi. Ikinde mapenjo pod medo nyuolore ewi mee mosemuoche chuny boma ma Nairobi, komanda mar obila ma Central Philemon Nyakombo olero ni majno obila oywarego kuom kinde malach ka olero ni onge ng'ato ang'ata ma owito ngimane kata yudo hinyruok. Nyewa higi majno banyo watieke dakika moko kokalo saa 6. Majno nochako moko kinyi to kawuono bende ne wamanage mana gi jo firefighters mag Nairobi County Government. Onge report mora mora nitie ng'at manyo hinyre. En wach mwaluwo mondo wang'e gimomiyo gimanyo moko majno. E masira masani nono kod obila mag okwach kich ma bende olimo kar masirano kendo kawo nyirni kod gigo manyalo bedo ranyisi mar fwenyo gima okelo majno kod mayande omuo chieng' tich ariyo
Komanda mar obila okwayo jopiny mondo kinde duto bed akicha kendo thegre kod chwalore machiegni kod kuonde ma masira ma kamago nenoe. Ber kako kwan expert e nego mach to wasudo chien. Sudo chien no gengo gik mang'eny, gengo kuo, gengo jomafundu manyalo chako mayo jowetegi. To wamiyo nyaka jotich mabiro e emergency nafas. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi Central Business District. Lobjatan jotije piny owacho iludo walo gikone oyango lek mare mar laro kom mar tenda piny Kenya yiero ma 2027 bang' sumo paro kuom ji opogore kuom thuolo ma odwa achiel kane olose sach nyasi mar hingo higni 106 nyaka ne ik Nabii Yohana walo mar kanisa mar Nomia elog tich margi ma oboch owacho ni entiere kod lony mararia e telo bang' tele campaigns mag maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga higa mar 2013 kod tiyo machiegni gi jatend piny masani William Ruto gino mowacho ni osemiye rieko moromo matelo ne piny Kenya. E kindeno nokwayo josiasa ma Nyanza mondo nya siasa ma duond buche mathoth kosingo mar Sidayanga duond bura manyien mobiro chungo. As a principal, I work for also that you are aware that short with President William Ruto. I played a fundamental role in Ruto's 2022 presidential campaign. I brought Ruto to Nyanza at a time when nobody could imagine. But come 2027, I want to change the paradigm. I will not continue working for political individuals, but I want to work for the Kenyan people, the Kenyan masses. I've today made a deliberate and conscious decision that cometh the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya. And I believe my track record as a performer, a results-oriented person, a risk taker, will stand me in good stead for the benefit of the Kenyan people. Dwaro nitie mondo mi sirikal holo ndach jopuonjre duto bang' klas 12 man kaluwore kod jokanyo mag sekta mar somo. Wacho ni atamalo maduong' mar jopuonjre marem yudo grade mag mbalariany okosebedo kadhi nyime kod somo margi. Jafwambo mar Youth Omondi ni kod report mamanyo jopuonjre mar riwruok mar Kenya Youth Transition Initiative osegolie keny mar duoke skul okang' ma kata kamano pod ok din fuok mantiere. E gweng' ma Kokwanyo Kakelo ei Kabondo, Homa Bay County, e dala matini walimo nyako Lorina Wino. E higa mar 2022, e seche ma kama Lorin kod Lange, ne gin jopuonjre mane oseyudo duoko gi mag KCSE, kendo en ne oyudo grade mar C. Higni 3 bang'e, Lorin ne orito kod geno mar dhi nyime kod somo, kata kamano geno ne oduono, kendo ne ochweyo donji e keny, geno mane oduok bang'e ka oseyudo ode. Na timo penj 2022. Na timo penj koro na beta dala ne samora nyalo dhi atimo ne ng'ato tich moro mondo at least ayude gira moro matin. To ne pod ok nyalore koro na chope okang' ma na yudo oda ema koro antiere gi sani. Na winjo wachni kokalo e Kenya Youth Transition kane gitimo lendo margi. Koro nawinjo ni dwaro nyithindo ma ne ok nyal. Koro kana winjo the advertisement to nadhi, nayudo thuolo mar dhi. To e chopona ni ayudo ka I was one of the luckiest people manoyudo thuolo mar yudo scholarship. Mana e gweng'ni bende sigana machielo mar Ronaldo Odhiambo, rawera ma e odgi, japuonjre madhi nyime kod somo bang' klas 12 pok obedo. An kaka atieko skul, an ang'e ni mano e giko mar dhi na skul. Nok an gi paro moro amora mar dhi skul nikech noonge mbele kaka nodhi chulo fee nikech kata nyithindwa kaka ntieko skul gin madala ok magidhiye. Raymond P.S. Omolo nomiyowa chance mar dhi somo Kitui Teachers Training College. Waduoko nyiero kamano. Nge kaka ne wanyalo konyo.
mondo gidhi mbele. Sombgi nogik ka gisetieko form 4 ne gin mana tie dala. To koro ka PS nowinjo kata obedo gi chuny mar konyo, oyudore na achiel kuom nyithindo mokonyo. Sigana mar roweregi mageno gi oduok kod PS Raymond Omolo nyiso mana tamalo matin mar jopuonjre maleo ma ok odhi nyime kod sombgi bang' tieko somo mar klas 12 ahinya to ma ok chopie grade ma owinjo donjie mbalariany. E duoko mar jopuonjre ma higa ma okalo ma owuok tich abich juma ma okalo, kwan mag jopuonjre ma ohewo 700 ok bi yudo thuolo mar donjo e mbalariany. Kaluwore kod duokogo, jopuonjre 115 oyudo C plain, 120 C minus, 126 oyudo D plus, 145 oyudo D plain, 161 oyudo D minus, ka jopuonjre 47,798 oyudo grade mar E. But government onego consider ni nyithindo moremo ok nyal donje mbalariany gi ng'eny. Imagine 270,000 out of 900,000. Nyithindo mang'eny mudong oko over 500,000 mudong oko. Nyithindo gie ka nitie 100% transition mark from secondary school to TVET institutions nyalo konyo sana. Kama koro Kenya gike kae ji dwaro jomosomo. Kata ma papers ka nyithindo dhi kata mana oko, tije dwaro, akembe dwaro nyithindo mosomo, ipenye ni ere papers ma in go. Ere kaka dang yud papers gi form 4 kende. Nyaka sani moko kuom jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo mi piny owacho chak chiwo sir mag hola ne jopuonjre duto koda kamago madonje kuonde tiego jopuonj mano teacher training colleges. Nyithindo mosebed kowega oko magin nyithindo moa teacher training colleges. Budget process madhi mbele sani onengo beni stakeholders duto mantiere keto mano kaka gima ni mbele. Oni pesa muigolo kata budgeting onengo ng'i nyithindo duto tete. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika na par kod habit akuram gajang banga sa hachela midhiambo chendo endatil erokamana ahinya kuom mede kete Ramogi TV neno kanyo ute mano mar Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere wacho weche gichopone eyo makare. Wacho ni Ramogi TV osebede ong'ala manyemane ni oganda obedo kod ng'eyo higa biro higadhi. Wacho ni hen poti pak ni Ramogi TV. Wacho ni weche mag siasa chakore pacho kanya kuom gajuang kata kamano mana kuikende. Awiti jarodi wacho ni entie rodi Kopanya en bende entiere kodwa e chenro. Bende aneno kanyo ote mar Bishop Omondi Otiche mar Gemo Nyoro wacho kanyo ni gin gi jaode weche gi mag siasa wacho ni sechako moko mach kendo wacho ni Uganda oket mana kui. Fanuel Omolo wacho ni en min lebo entie Kochia, kaito Erika Woche to wacho ni entie Karading School, wacho ni weche gi chopo ne kono eyo makare ahinya, kaito Robert wacho ni ngomo sahinya ne jogo abendo ito wedegi masirano mar mach. Mano wito mwandu ge masira mar mach gi jogo mo wito wedegi masira mar rumruok mar ot mano timore Karen Nyakorom Gajuang. Kaito neno bedan Tesja Party wacho ni entie Lingala Kabiero entie kodwa e chendo. Wako ya matinya Nyakorom Gajuang chendo endatil wadugo bandaka macho kende kikidhi mabore. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Mama, ere kaka mama biro ka? Donge na wacho nenera ni gin kik gibi kae. Anakia kaka gin gibiro ka. Mama! Aparo ni Diwali ni e od joka Bajwa ka dhi bedo Diwali mamit ahinya. Pari Niti gi Rajiv aneno ka boma dek dhi muoch kawuono. Ing'eyo, ini bomor ahinya kiromo gi min Pari. Tang'eyo ni en bende obiro mor ahinya.
Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyakoro mga jwang chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien. Kwa dhi mago mag somo ni riwruog jopuonj mar NAT bade makilindeni Mombasa koro dwani piny owacho hebo migawo mar somo mondo mi oket kwano omenda mbalang' kata allowances maromre ne jopuonj duto mantie bombe midendo ni cities. Kano loso Mombasa bang' yiero mar jotend riwruog jopuonj no e bade makilindeni jagoro Dana Lo koni en midhiero ne omenda michulo ne jopuonj mantie boma Nairobi opogore kod mano michulo ne jopuonj Mombasa karo bedo ni giduto gin bombe. Ne bende okoni dwaro nitie mar chwalo jopuonje ngas mamalo kotenre kod lony margi. Kako machielo to jiwo jotelo mondo mi oket maine gero skunde counties magintiere mar chiwo thuolo mag tije ne jopuonje counties go. E yiero no ji 17 no yiere Nyalodi e kome opogore ka kom mar jalup jagoro kende emano goyo ombulu kama Derrick Ralak ne obedo jaloch bang' yombo John Njuki kod ombulu 9. Yudo 25,000. Japuonj Mombasa yudo 10,500 i grade achiel. City gin tek article 180. Koro mi wadwaro ni mondo ji obed equalization. Mano nyaka bedie. Mano nyaka wakwa wasega bedo ko wuono wasediko ne SRC, wasediko Teacher Service Commission no wang' no wacho ko tamre Julai. Wabro timo mgomo nikech manage magiwinjo. Jotelo mag Taita oriwre oluwe mbunge, MCA, Senator and Governor. Wajo jopuonj ma Mombasa ibe gin jopuonj koro giduogo jopuonj go Mombasa to mano ber kabisa nikech jopuonj to weni mondgi giweni chigi nyithindo lakini haki odwaro bedie. To wakwayo jotendwa Mombasa wabuge mao bende oger skunde ipano skunde nikech wan jopuonj mang'eny mobido grade to gikomo skul magiyudo. Koro miyo mondo kik wadhaw gi Taita kare ko wadhaw gi Tana River en ni wager skunde mang'eny mondo wayud jopuonj manyalo yudo promotion wamigi skul. Nitie jopuonj karibu 1,000 mosebedo kok
ok bed promoted higa ka gikwayo. Chenro mar yiero jotend KUPPET e bade ma Homa Bay mano bagi mareny ma Tom Mboya orochi kendo gige goyo ombulu no kethi kendo wang' kaluwore gi chich mano bedo ni ombulu ne ikwalo. Yiero no nochakore e yo makare okinyi ma kawuono kendo jopuonj ma gin jokanyo ma KUPPET nowuok oko mar rombgi kata kar rombgi mar yiero jotelo manyien mabiro tawo riwruogno kuom higni 5 mabiro. Kata kamano kane ochopo kar saa 8 mar odiechieng' ng'ur nochako bedo kuom moko kuom jokanyo kod jochung' mane seyo jopuonj moko ni ne nuore e chenro mar goyo ombulu. Waneno ka ne jowa oketho election ni ka jomoko went against the law ne gi vote as many times as possible. Koro kan waneno ka this nokel mbele to okelo chaos and a lot of koko matin emomiyo election no kodhi mbele. Materials mowang' kane agents osebedo gi ndopegi gi the marked ballot papers to no magi gi opponents magi kao gi kelo gi oko ka to gichako wang'o gi ka giwer. Yiero no osechung' ma joma nochano yiero wuok owe jogo kura gi boxes giringo gi lal gi ballot papers o gikono jogo kura kuma gidhiye. Members ma KUPPET no wang' gi kao boxes go gibiro go ka nikech koro boxes go gima ne nyalo konyo onge. Omiyo no wang' gi ka nikech samoro ni paro ni ng'ato nyalo kao gi dhi kwano gi kamoro to declare results. Omiyo ne wadwa ni giyud thuolo mondo gigo kura chon. To ka noyaw dhot ji odhi odonjo mang'eny mohewo ot. Mane gima nomiyo yiero ochung'. Mokuom jokanye bunge la wananchi alora ma Nyanza okwayo kuku maduond bura mar ODM mondo luongo romo mar kweyo liet mar siasa makoro nenre duond bura no kaka yo matego duond bura mar ODM. Gimero ni mutni e duond bura no nyiso dok chien e demokrasia kendo koso luor ne ogai mar ODM Oburu Oginga magi wacho ni nitiere kod lony mar ariya kod rieko matelo manyalo tawo duond bura no kadhi nyime. E kinde no ne gikwayo jakom mar duol makelo kanyakla jood bura duto mag ODM makaluo James Nyikal mondo luong bura mapiyo mar manyo yore makelo kwe e kindgi motelo ne manyo jokanyo mag ODM mamoko e piny Kenya mangima. Bunge tema no yier gi party mar ODM man gi koko malaro telo malo. Awinjo ni Kingpin onge ka. Gima nitie ka en leadership. Jo piny dwaro services. Ging'in wan gik mane broad based to oketi agenda ka. Bende gitimre makare kose ok otimore. Onge gima wanyalo bargain godo gi party mar UDA ka wadhi ka wakere. Omiyo wa call for unity ma serious e party mar ODM. Kaka jochama mar ODM wanyalo kwayo wan kaka bunge la wananchi ni en high time jotelo weduokore liete. En high time jotelo weduokore baraza moko mag chief gi kuonde mimadhe busa. Jotelo gin jogo moluor. Instead of convincing our people to follow our chama, unu confused our followers. Gimomiyo wawuoyo kawuono ni all chairmans mag county within stronghold mag ODM ok nyal luongo press nikech gin kod luoro. Gikia ni kiwuoyo tidhi chwanyo ng'a kata idhi moro ng'a within ODM. Wakwayo telo mar Nyikal mar jotelo moyier kaka jakom mar duol motelo ne jowa manoyier e Luoland ni mae thuolo midwane leadership mare kaluwore kod telo manoyiere mondo tel ne jowa kaka jakom duol. Kendo achaka kwayo jotelo mag kanisni duto te ni mae thuolo ma wadwa neno go tendgi kaka jokanisa ni bende gineno kapo ni koko nitie to gin ang'o ma ginyalo timo mondo kwe obede e wach mar telo mar party mar ODM moluor Odungi Randa. Ni mae thuolo monego koro wanego tendi mondo iluong jotelo mar Luo moyieri mane bwo chama moloyo kichako gi jowa ma joluo aito dhi e leadership marwa ma national. Achija adek mag kuodhok owang' ma onegi kod jopiny alora ma Yakwai Cheplanget mayudre Bureti e kaunti ma Kericho. Jadek go nomaki tok lori ma osebed ka chich go ni timo godo tim mar kuo mar jamni noyudi ka ochungi e bathot magidakie. Lori no
nowang' kendo derepe nomonji tok temo tuomo ruoth mar gweng'no kapok olwar e bugo moro e bath ndara. Dhok auchiel bende ne chichgo ni ne okwal ne oyudi e lorino. Kamachielo ni jodak Matasia e boma ma Nairobi okwayo piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Nairobi mondo olosnegi kuonde ma pi kadhe kaka yor geng'o midhiero mar oula mosebedo ka monjo gi e udi e kinde ma koth chwe. Giywak ni kata mana bang' ndiko ne duol mar NEMA kod migawo mar lowo mondo mi okaw ndamo ne moko kuom joket mwandu magedo kendo gedo kuonde ma oula winjo bed ni kaloe. Onge ndamo moro amora ma osekawnegi. Giumni gedo makamago osemiyo pige donje utegi kendo keto ngimagi andaki. Akoro gidwaro ni tend kaunti ma Nairobi ochak chenro mar muko udi moger kuonde ma pi oula winjo bed ni kaloe. Kauno wan Feather Estate wabiro riwruok nikech wach mar pi mang'eny ka koth ochwe iga ka iga. To gima timre ka en ni City Hall kacha nitiere joma no approve ute moko ma kama pigno bed ni kadhe. To koro wacho ni ute gi nyaka muk e ka pigni ring maber. Gini affect jo Feather, affect jo Tasia, to affect nyaka jo Nyayo te. Chieng' ma pi umula mar pi koth kobiro nthi ok dhi school to kila ng'ato suffer. Sani nitiere contractor manie site. To ng'ani tije dhi rumo to pesa osechule. Wawacho ni nyaka los drainage maber mar Feather madhi Nyayo nyaka Tasia te. Mano ken kwayo, mano en pesa ma nyaka otim kamano. Mano gima nyaka watime wachake chon January nikech ong'e ni koth biro dwe mar 4. Adak pipeline atiyo Feather ka. Asekalo matek nikech ayod atiyo tich madhi gi duogo. Ka ayot okinyi ayudo ka pi opong' ka tawe nyithindo yot. Aduogo achopo kanyo ayudo pi opong' ok inyal kalo kata mtokni ok kal. Chuno nadok yot kochopo saa 7 kendo koro aduogo. Darani okethore kidonji plot kamitiyo be pi opong'. Koro kumichak be yani ichal ka ng'ato ma wirach. Koro jatendwa koyie olosnwa barabara. Jatend piny Kenya William Ruto chakayanga romo mage gwenge mag Masawa mar piny Kenya. Kawuono Ruto nochopo alame kanisa moro e gwenge ma Othaya e kaunti ma Nyeri. E limbeno omedo singo ni odhi chopo kare singo mage manomiyo oganda jo Kenya kod jogo mawuok e alwora mar God Kenya. Omedo seyo jalupne machon Rigathi Gachagua mowacho ni kwede ma onge agenda. Jodongo mawuok e dhoot ma Degodia e kaunti ma Tana River oduoko na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile urafiki ambayo tumejenga ni urafiki yenye iko na msingi. Najua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kulete siasa ndogo ndogo, kelele ati waharibu ile msingi tumejenga. Hiyo haiwezekani. Watafute kazi nyingine ya kufanya. Hii tunatembea pamoja. Nyinyi mnanielewa? Na mimi najua mtihani iko 2027. Si ndio? Na kila mtu si atapimwa na ile kazi amefanya. Kwani huku Nyeri mnachagua watu kwa sababu ya sura. So tutakutana huko. Wale wa matuzi na makelele na fitina na vitimbi tutakutana huko mbele. Ama namna gani watu wa Nyeri? Mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. Siasa ikifika no achne kikao siasa kete roho
kete adundo kora monga jwang wadhi mbele sani koro jonyuol kwano mana seche to jopuonjre manyien mag grade mar 10 donje skunde mag senior sikunde go kod jonyuol nyiso ikruok ma oseketi. Ne wago tarubin ne skunde to kod kuonde nyieo marango chal mar ikruok. Cleophas Oluoch ne ni kuno. Odong' mana seche to jopuonjre mokwongo mag grade mar 10 donjo e sikunde mag senior secondary. Ikruok makagi kacha onenore e sikunde kod kuonde mamoko ma jonyuol ochopo ka ginyiewo gige dhi sikul. Sikunde ni kod siso mar donjo e grade mar 10. Kendo waikore mar yudo nyithindo mabiro majoinwa manyien kowuok e junior school. Waseikore kendo ikruok marwa mag classrooms, ikruok magwa mag kuonde ma gibiro ninde osechopo yo makare, kendo wan gi geno ni nyithindo gi dhi biro warwako gi duto. Jonyuol matero nyithindo Kisumu Boys bende koro koni obed gi thuolo mano mar manyo uniforms kuonde mamoko. Weche mag uniform school ok nigi dwaro mar timo ohala gi janyuol moramora. School ok en kar ohala. Wamiyo gi thuolo mar nyiewo gi kuom jogo ma uso gi e town kuondgi. E sikul Mama Seno e kaunti ma Kisumu, jalup japuonj maduong' leronwa chenro ma oketi mar neno ni girwako jopuonjre mohewo 800 e sikulno. Daher wacho ni kata waikore kamano to ok wanyal kosa achiel 2 mar ng'ikruok. E dormitory kuma nyithindo dhi dak e kucha chande ok oromo ahinya, but walamo Nyasaye ni wabiro yudo pesa ma wanyalo mede godo matin. E kinde ma magi timore, achiedh nade pod nitiere ni nyaka sani giwacho ni gidhi kawo jopuonj mamoko mawuok e sikunde mamoko mag tiegruok mamalo. Jopuonj bende wan godo moromo, to mak mana ni nitiere subjects moko ma sani to puonj manyien iluongo ni learning areas ma waonge gi jopuonj. Wadhi tiyo mana gi jopuonj ma wan go ka ema opuonjnwa gi jopuonjego. Waburo layas, waburo tudore kata gi Kisumu National Polytechnic. E kaunti ma Nairobi, wamako wuoth kendo wadhi nyaka e chiro ma Uhuru Market mayudore apaya ma Jogo Road. Kae warado gi jonyuol ma omako lwet nyithindgi ka chenro en mar nyiepo. En ikruok makende mar yepo ne grade mar 10 ka pek mar ngima kelo ywak makende. Piny tek, gik moko gi pandisa, lakini gimo nyalo timo onge. Koro nyaka wadhi mbele mondo nyithindo dhi sikul. Bei sasa ni vigumu, bei iko juu maradufu. Kwa mfano shati unaambiwa ni 850 shati moja. E chiro ma Uhuru Market warado gi janyuol miluongo ni Chirchir. Nyathini oluongi e sikul moro e kaunti ma Nairobi. Olero ni onge lere e oboke ma orne jopuonjre kowuok e sikunde mopogore. Unaambiwa tu school tie, lakini hujui ni kala gani. Kwa hivyo unazunguka na kuzunguka, unajaribu shule, uwezi pata hata moja wa kukuelezea. Kata odoko ni sikunde ya Okiny, jopuonjre mamoko pok ong'eyo ni gidhi kanye. Riwruok makedo ne weche somo mar elimu bora yango seyo magin godo ne sirkal kod migawo mar somo. Omiyo wawacho ni ng'eny nyithindo machopo 143 chal ka gima ok bi yudo sikunde mane gidwaro mondo mi otergieno. To kata sikunde ma gintiere go be chal ka gima gik miluongo ni pathways ka, yani njia margi mar somo, yorgi mar somo ka, chal ka gima ok gidhi yudo pathways mane gidwaro koluwore gi teko mar tim gi maber mar skul KJSEA. Jonyuol ne orito duoko ne giyudo. Sikunde nokete jopuonjre mopogore opogore. Kawuono odong' mana seche manok. Odiochienge bende osedhi kacha karumo. Ting' maduong' sani koren ma jonyuol mane ne giyudo uniform madwarore, buge madwarore madonjo sikunde mag grade mar 10, mano machakore odiochieng'no makiny. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Jodongo mawuok e dhot mar Digodi e kaunti ma Tana River odwoko bunde magisebedogo e ataro mar chik na jotend arita e kinde ma omigi mar ng'uono. Ne gichiwo gi lweny go ma oting'o bunde 5 kido mar AK-47 kod risasi ne tendo bila mayudre te sendo bila Madongo. Omigi ndalo 60 mar ng'uono mondo gichwal gi lweny ne obila.
County Commissioner Matana River osiemo jogo ma ok bichiwo bunde kod gilweny ni biro kawnegi okenge mager mag chik. Kwa muda wa siku hizo 18 hatujawahi sikia shida yoyote imetokea katika Tana River, na tunaamini itaendelea hivi, na hatuta nyamaza ama tulale ati kwa sababu imetulia. Hii maneno ya Tana River itakuwa akili zetu sisi, na hii komiti mnaona hapa, kila siku tutakuwa tunafikiria maneno ya Tana River, kwa sababu tutahakikisha kwamba usalama wa Tana River umerudi vile ilivyokuwa. Sio vile ati inanyamaza kidogo alafu tunasikia mtu fulani pale amepigwa risasi ama ng'ombe zimeibiwa. Jal moro madichuo manyinge Paul Kago maike hen pragmen kodadek hebwa mana nyuki odonje gino maineno ka piem mar kwako yien. En gino mar kwako kata en gigeno mar kwako yien no kuom seche 96 ka Orlando kwe motol ne yiero mag 2027 mabiro tok nyadendi Trufena kod jalo moro Pastor Jimmy timo piem machal kamano kendo otieko seche 72 kod 78 kaluwore. Paul Kago donje piem makamano mar kwedo lwenje ma yiero kod nyayo kwe. Nitoka huko miguu nikafanya practice mwili sio baya, ndio nikafanya practice. Anaomba kuwe na amani hapo mwaka wa 2027 wakati wa uchaguzi. Kwa haswa mimi na munga mkono kwa sababu amejitolea kupigania ama kuweza kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa amani haswa baada ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi. Actually, sisi wa mama ndio huwa tunahangaika sana. Na vijana ningependa kuambia, msikubali kutumika na hawa wanasiasa. Jotendin mar Anglican mapacho ka koro dwaro mondo mijo siasa okung dhogi ahinya te kinde ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mag 2027. Bishop mar Anglican na Diocese ma Nyahururu Major Retired Samson Gathachi wacho ni e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mabiro jotend siasa were gi weche mag athue nyayo lweny e kind mamoko. Bende omedo ni luor nyaka me katiba mapacho ka kod ratiro mag oganda ka ginyaya achiel mar oganda jo Kenya. As Kenya enters our general election year, I strongly appeal to political leaders and citizens to reject hate speech, incitement, and violence. Political affiliation is a constitutional right, whether you are in 2-term or 1-term. Incitement and violence cannot be condoned. Political affiliations is basically each one of us right, but it must never override respect for human dignity or national unity. Leadership, therefore, must be exercised with restraint, accountability, and genuine concern for the welfare of the citizens of Kenya. Wakawayo machelo nyakorom gajonge chenro ne maratil Honorable Baron Akiru wachoni entie Mombasa Nyali kaeto wachoni jodak Matasia okodak makare wachoni pinyo wacho amalo kod pinyo wacho mar county ma Nairobi orangie weche motendre kod dino kanyo mabende pionjo bende kadho mabende koro ntijo kete mwandu mamkoro ogede kaeto wacho ni ngima jogo ok ni kama kare wacho ni kar mondo jotelo ng'imano to ng'eny gi ng'e weche ma campaign wacho ni entiere kodwa e chenro. Nyakwar Flora ntie Migori County kaeto bende Jack Jawarianda wacho ni entie Sako Warianda Beach bende entiere kodwa kaeto aneno Erika Woche wacho ni entie kodwa e chenro bende odhiambo makawuono. Josephat Woodley Gala Kabiero haini kacha wacho kanyo ne jo kanisa mar Afrika Romo Salaba uneno goratil ukete Ramogi TV odhiambo makawuono kaeto Brano Uma wacho ni entie Wasare Nyakach owinjo weche ge yo makare wantiere kod mathoth nyakora mga jwang kwa duogo ikidhi mabor.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Lord, surround me with your angels and cover my home with your divine protection. Let no curse, no fear, and no deception enter my dwelling. Guard my mind with truth, my heart with peace, and my steps with victory. Lord, I ask you to cleanse me from all sin and break every generational curse, spoken word, and hidden assignment that tries to linger over me and my family. Lord, I trust in you. Dial *811 *404# to get My Protector as your skiza tune. Beikori mar doke pacho kama sigendni lero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye.
Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang'. Chenro mar lamo manoyora gi jatenda duond bura mar DCP Rigathi Gachagua nobedo gi rochruok bang' kweth moko ariyo mag rawera kore kar lamo ma African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA e kar chung' od bura ma Gatundu South e kaunti ma Kiambu. Gachagua ose jatend piny Kenya William Ruto mowacho ni ema noloso monj ma kamano koramo ni ngang' jatend piny ok bi yudo ombulu e alwora mar God Kenya e yiero manyien bang' rem chopo singo manochiwo ne gi yiero mokadho. Jachung' weche mar Ken Muga miwa ler. Ne en rakruok manotimore kind kweth ariyo mag rawere e alwora mar kanisano mar AIPCA mane riko bago lamo manoyuorie kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Ne ochuno bila mondo mi ne odonjore mar temo kweyo weche katiyo kod iro malungo wang'. Jogo mane oyuoro e lamo makamano bende ne oyudo hinyruok e kindeno. Basni ma itudo kod sombo ka ji kakelo e kanisa onogo bende ne ok odong' chien ni mar nokethe tulo nogo. Chenro mag wuoth e apaya ma Kiamoria, Gatundu South e kind mamoko bende ne ochung' ka derepe ma tiyo kod apaya no koro ne chuno mondo mi owere kode kendo tiyo kod apeni mamoko. Tumelia sana na tumesikia uchungu mwingi kwa maana hatukuwa tunategemea ati tutapigwa na tear gas. Tumeletewa ghouls, wamekuja huku mpaka kwa kanisa ndani wanaturushia tear gas. Gachagua wuon to oseo serikal ba wacho ne ma otudo monj makamano. Why are you sending criminals here to fight people? Gachagua bende otiyo kod thuolo no mar dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta e weche ma iluoyo ni dibed ni ene ma orocho duond bura mar ODM. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa mlimani na 1.3 million votes. Gachagua ne oten kod jotelo mamoko kaka seneta ma kaunti ma Kiambu Karungo Othang'wa, seneta ma kaunti ma Murang'a Joe Nyutu, jaod bura ma Kajiado North Onesmus Ngogoyo e kind jotelo mamoko. Ken Muga, Ramogi TV. Brother Favor Joel Onyango wacho kacha ni pole ogoyo mos ne Gachagua wacho ni gin matimore nitie Ngong Road kata be aneno kanyo a Joseph wacho ni entie gachie hemo ne weche gi achiel kachiel omosh mar gi father ne ni kacha in bende kachiel kod Job Jagongo wacho ni entie Eldoret Langas gimino de Jacqueline Ochieng weche gi chopo ne gi e yo makare Nyakorom Gajwang kata Relax Onden kanti Omabe to wacho ni jogo kwa kayien kato gi pidh more bathe kik gi wuog kamano. Haya jopiny mawuok e gwenge mag Ruri East e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay no bago ng'anyo ka giseo wuono rak mane kera omiyo rak malos apaya mawuok Kipasi mariwa Ugungo. Apaya magiwacho ni notim tich moyuothore kendo apaya no osechako kethre ma ok nyal luore. Ali Abich nigi ler. Jopiny gweng' mar Ruri East e ward ma Lambwe ka chud bura ma Suba North koro osewuono rak manomiyo rak matimo apaya mawuok Kipasi kadonjo mariwa nyaka Ugungo magiwacho ni ne oyuotho tich gino ma osemiyo apaya no kethore kendo ok nyal kalore mayot. Jopiny go okawo telo kod jojondiek kod Jerry Dianga wacho ni apaya no kera ne oketo ne tenge omenda maromo milion 10 mondo mi ne losego kendo ne olose dwe mar 10 higa mokalo to kata kamano tich notimo e yo moko winjore kendo apaya no sano kethore mok nyal luore. Ni yorni waseywago kendo sekete budget higni mang'eny. Kano ketnwa budget ne wagoiro kamano ahinya kendo kano kele ni time gi kera wan wapani kera kubiro kamoro to loso mna lam kata koloso yor maram to lose to standards monyalo dak kendo nyalo konyo jopiny. Waneno ka koro pesa jopiny no bedo wasted. Gini ok watimo mondo wago ng'ata kisiasa but wadwaro
njia bora, sio bora njia. Biro yudo ni kandara ni ochot kaka koro bedo ni. To jatuo man wandigi dispensary ko bedo referred to Ogongo Sub-County Hospital. Ok onyal chopo nikech ndara onge. To kata kanitie johala moa Ramba kata moa other sub-counties ma connect wagi Kipasi ma is the main market. Ok ginyal chopo nikech ndara ochot. Omiyo watimo ma mondo wanyis oganda wa ni kwa dhi mbele wabiro dwaro mondo ng'ata momi tich matiyo ne jogweng' kata tiyo ne oganda wa to tiyo gi pes jopiny to tim tich malong'o. Jopiny go mano bago ng'anyo mamuol mar nyiso ichwang' margi wi rach mar apaya no, wacho ni chal marach mar apaya ma kamano osekelo negi pek e yore mag wuoth, kendo kata mana tero jotuo osiptal ma Wandiji ok osebedo negi mayot kata matin nikech chal marach mar apaya no. Makata ng'ati katuo onge yo menyalo kadho midhi go osiptal, otho ni kata gi wang'ayo. To kura te to wagolo kendo igogi kuonde ma gidhiye. Wan ema wanyalo bedo gi chandruok e area modong' nigi wang'ayo, to wang'ayo maka Ogongo from Kipasi en wang'ayo ma onge gimotimo, gimolos ka onge. Sani osekethore gi dweche 2 kaeto buk be nobuke ni owuok Ogongo to kochopo mbele ka mondo mi ochop Kipasi kilomita 3 owe. Koro kilomita 3 go wakia ni giparo ni japikni luwo kanye mondo mi ochop kata Ogongo. Owe ketnwa Kalabat moko, sani e Kalabat osemuomore ka okethore. Sani wachungu mana pikni mondo mi japikni mondo mi okadhi. Ochungu mana pikni ka mondo japikni opange kite moko ka eka dangi bukre gi kadhe mondo gichop kata Ogongo. Milion 10 national government ogolo. Okang'eyo nono mana kama iwuothe ndalo 3 to milion 10 oserumo. Bende giywak ni seche ma koth ochwe gineno matek yore mag wuoth e apaya no kaluwore kod chal mare, kendo kata johala kod japiko matiyo kod apaya no endo neno matek nikech chal marach mar apaya no, ka koro gidwa ni mondo sirikal okonygi mondo apaya no endo olos e yo mowinjore. Nyowago erokamano ka nyocha olosnwa ndara, to kawuono wayudo ka koth manonyidho matin ni ndara osebarore. Koro wadwaro ndara maber. Wan gi tich matek kaka an CHP karifa ng'ato Wandiji Health Facility odhi Ogongo kae mokale ndara onge. Ariyo ne mano tija arifa kata joma nyuol kan gi miyo manyocha osenyuole pala ok adhi kode Wandiji Health Facility, adhi kode Homa Bay moriere mae kama kale. Ani loso ka ne wawuoyo ne ng'ani ni aoche madonjo ka gina aoche adek. Moro akucho luwo yoni, moro akacha luwo yoni, moro akoganda luwo yoni. Ka duong' ka ok nyal time gini to noko ni en kama onyalo monyalo te wakwayo niya wan gi tabu gadier. Minwa ne wating'o ka mana gi yien tandalo ka wakawe nyaka Kipasi osiptal. Wakwayo ni kaber ka sirikal ogolo pesa ni mondo konywa na inchi wa kawaida to konywa to gilu bangi ma gigolo no mondo ging'e yawo kare kura ma wagoyo konyowa wakwani yoni kaber to gilosnwa yoni baba. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Aneno ka Otis Tinga Oganya wacho ni entiere Apoi ka Nyamkago ema ne weche gi yo makare. Bende Ainia Owuor kantiere Kisumu County wacho ni entiere dala masana gin kanyo gi min gi oya motomoto gimoro ahinya gi Ramogi TV odhiambo ma kawuono Nyakorom Gajwang'. Kaeto bende aneno ote mar Alili Panadol entiere Game Muhanda wacho ni game kono bende weche gi chopo ne gi eyo makare ahinya. Michael Wigo wacho ni wach mar kwako yien ni wacho ni oneno ka gima koro en mar mila opare kamano. Wacho ni entie Kisumu Milimani tio Moscow masira mar mach manoke olal mathoth ne jo Nairobi. Rokamana ahinya. Be aneno Mtua Siaya entie kumoni Lango School en bende weche gi chopo ne eyo makare Nyakorom Gajwang'. Wadhi kaunti ma Kisumu. Center ma kaunti ma Kisumu gireto mojenda kokalo kuma pis mare ne odhi nyime gi chenro mar jiwo dongruok mar kuonde lamo ka okalo kuom manager mar pis mare kaunti ma Kisumu Dr. Simon Peter. Chenro mar lamo kanyakla kod siro kanise no chope kanisa mar ACK Center Lux Akado Parish mayudre e kar chung'od bura ma Kisumu East. Kolose kinde alam me kanisa no Simon Peter yangoni aguchge osesiro ma ok tin ne kanise 925 e kaunti ma Kisumu mangima. Kinde no ngiro ojenda ochiwo sir mar siling 50,000 mar siro kanisa kod singo mar simiti 50,000 ne jiwo gedo.
Social change. Erokamano nyinga en Edwin Adet. Awuok Akado Parish kae, an achiel kuom jopuonj kanisa Akado Parish ka. Batha kae an gi jadolo Christine. Wago erokamano ne office mar Senator kuom limowa e Akado Parish ka. Kendo kuom mago ma ukelonwa, wagoyonu erokamano, usupport choir, usupport jodolo, usupport the church as a whole. Nyasaye madgwedhi Senator. Kendo waneno hono mar Nyasaye ka jatich Nyasaye Tom Ojienda kendo jatich jopiny okelonwa mich maber mar siling 50,000 mondo mi watigodo tich Nyasaye e kanisa ka. Bende wayudo pledge maber kendo maomoro chuny jokristo mar simiti 50 mabende wan gi geno ni biro donjo chieng' Jumapil kaka ng'wono mar Nyasaye dwaro. Mago mag tuke Gor Mahia wuok alap mag Gusii ka gin kod ich wang' tok kuoka modhi nono nono gi klab mar Shabana FC e tuke adhula lig maduong' e pacho kae. Gor Mahia ne manyo points 3 kuok alap mag Gusii, kata kamano giwuok gi point achiel macholo points gi nyaka 27 points 3 tok klab mar FC Leopards mano holo Tusker FC gonde 4-0 alap Manyayo Stadium. E dwoko amok e lig maduong' klab mar Posta Rangers owuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Kariobangi Sharks. E kinde ma Ulinzi Stars meneno oyudo point achiel kowuok kuom Nairobi United to kuok amodhi gol 1-1. Samuel Senyonjo! Mtoto aliyezaliwa anaambua ite mama. Tyson bado na penyeza kwa Samuel Senyonjo kisigino. Bebeto! Senyonjo! Ni ujumbe hapa. Ameuandika Samuel Senyonjo. Ingwe. Jatugo mako thuolo mokwongo he chung' ma jotugo pacho ka Angela Kutoi onyiso teku mare tuke mag Abasidi tok loyo kombe 4 e tuke mag International Tennis Federation ITF World Tour Nairobi W35. Jatugo no ma higni 21 no loyo kombe machielo odiochieng' ma kawuono tok loyo jatugo mawuok e piny mar Italian Sid Martina Colmegna sets 2 tok tugo mano bagi alap ma Parkland Sports Club. Okutoi no chako tugo maber kendo lo set mokwongo points 6-3 kapok jatugo Holmegna jiwo itugo e set mar 2. Set no mogik no bedo gi liet, kata kamano Kutoi no kawo loch mar points 7-6. I'm really happy right now. I think I don't have words, but I'm just grateful that I'm able to win the singles title once again, and it just feels nice. This is my first time actually doing back-to-back, both singles and doubles in the same event, so this means a lot to me. Team mar Egypt ngado tiko manus